Irio nade jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng' wagoye mbaka wapuonjre wang'i matut kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Jomolony mosetimo nonro matut wacho kacha ni sa saya ma irito ngimani mano e mwandu maduong' moingo gimoro amora minyalo paro ni en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno. Yena mondo mi arwake wendo wa daktari wa e studio odiechieng' ma kawuono. Abo miye thuolo mondo mi onyiswa ni nyinge ng'a en wuod kanye en laktar molony e weche mage kaito wadonje twak achiel kokwa ketho kinde kata matin. Daktari machiegni penj laktar. Erokamano ahinya Ruth. An nyinga en Joseph Ochieng Wasungu. An wuod Asembo Kochola. Athietho Nairobi ka to alony ahinya e weche mag nyuol. Machiegni Dr. Joseph e chenro mar penj laktar amor mokalo mar bedo kodi kendo kaka joma mine kachiel koda ka joma wuone nikech ng'eni ka chandruok obede family to ji duto te bedo kod hinyruok omiyo kwanyalo wacho ni en chenro mar joma mine kata mar joma wuone kendo en marwa waduto wate. Kawuni dwani wago mbaka e twak mane daktari? Kawuono dahero ni mondo alosie wi pelvic inflammatory disease mane nyinge mar kisungu lakini kuom dholuo anyalo describe kaka tuo mamako kor kanyuol mar mon kachakre ofuko mar nyathi kadhie tubes mawuok e ofuko mar nyathi nyaka tong dak magolo tong tai lining mag pelvis be seche moko nyalo bedo ni obedo infected. Erokamano ahinya. Iwinjo gima Dr. Joseph owacho twak mwadhi bedo godo odiechieng' ma kawuono. Wabro bedo kod picha manyiso kama daktari wuoye kata obro pimonwa kendo obro miwa okang' kokang' ondamo kondamo mar hinyruok mar rem kata chandruok ma wawuoye. Daktari kwakete yo machuok to en PID kata kamano wantiere kod picha ka debede ni ma emiwuoye koso? Ka ni ma wuoye kwarango piny kaeni kamuluong ni vagina no mane nyasach ng'ama dhako tae ofuko mar nyuol emiluongo ni uterus no chakre cervix to en emiluongo ni uterus tae opira manalose emiluongo ni fallopian tubes to ovary kaeni e kama tong' wuokie omiyo lining mar uterus ka cervix kaeni nyaka tube nyaka ovaries mago kanigi tuo ma tuo ni ng'enyne biro because of bacterial infection to mostly this bacterial infection gin ga sexually transmitted diseases omiyo wanyalo wacho ni ng'eny tuo mar PID ikelo gi tuoche malure gi romo mar ng'ama dhako gi ng'ama dichuo. Erokamano. Ma koro wadhi kete ni wawuoyo kuom tuoche manyalo mako ng'ama miyo to ka oseriwore kod ng'ama dichuo ahinya ka mako nikech joma mine tiere kod kidenyo mopogore opogore mag del ahinya kor kanyuol ka Daktari e tuoche gi kata e chandruoge gi mane mathoro bedo mang'eny mokalo? Kuom tuoche gi wanyalo wacho ni pelvic inflammatory disease en tuo mang'eny kuom ji to ohinyo mako nyiri matindo. En tuo mang'eny ahinya kuom nyiri ma johigni 19 kadhi piny kipimo gi nyiri mosebedo 25 years kadhi malo. Te kendo inyalo yudo ni ong'eny kuom nyiri ma ochako ng'ere gi chuo chon ahinya e ngimagi ka gin very young. Nyiri manigi osiepe mang'eny kata kapo ni en gi ng'at achiel to ng'ano nigi osiepe mang'eny kanyo bende ibo yudo ni tuo no ng'eny kuom joma kamago. Gin kidenye mopogore opogore mag kute manyalo kelo chandruoge gin nikech kwang'iyo system ni wantiere kod yor nyuol mwadendo kata ni vagina, wantiere kod cervix, wantiere kata kod uterus, wantiere kata kod ovaries, dag tong' to bende wantiere kata kod fallopian tube kaka ni wacho cha. Debed ni kidenye achiel kende makelo chandruok mar PID koso gin kidenye mag kute mopogore opogore? Kute to nitie mang'eny lakini kudni mang'eny ahinya makelo tabu ahinya en kudni miluongo ni gonorrhea to gi chlamydia trachomatis. To nitie tuoche moko ma bende nyalo yudo machal gi E. coli mawuok korka oko ng'ato kodhi oko maduong' cha. Gin bakteria mayudre kuno to nitie moko ma bende bakteria mayudre lach. Lakini tuo mang'eny kabisa to kuom gonorrhea to gi chlamydia trachomatis. Mana kamano nyakwara Mugia Juanga, tuo mar PID kata tuoche manyalo mako kar nyuol mar joma mine wacho nwa kata ni mathoro biro mang'eny en kikelo kod
tuoche mag nyaye kaka mag gonorrhea. Yes. Pimno mana matin daktari nisewachonwa kacha ni jogo mathoro yudo tuoni en jogo mantiere kod johera mang'eny. Jogo ma samoro ochako timo hera kata ochako bede achiel kod joma chuo kapod gitindo. Jogo ma samoro samoro nitiere kod ng'at achiel to ng'at achiel ni en nitiere kod ji mang'eny. Koro ponono ni ng'ato dwani mondo mi ochiji ni nyaka bede ni nitiere kod chandruok mar PID. Onyalo winjo ranyisi mag dende kaka ng'ama miyo. Kuom ng'eni ji opogore. Nitie mine moko manyalo bedo gi PID to giwinj gimoro amora. To nitie moko ma ka nitie gi PID ineno ka igi ramogi. Ginyalo bedo gi discharge ma gigolo tutu ma nigi tik. Kata seche moko ka gini en clear to onge tik. Temperature gi seche moko nyalo yudo ni nitie malo. Bunde gi piny kae ni yudo karamogi. To en rem moro manyalo biro mang'eny kabisa kuom jomoko. Temperature gi bende nyalo bedo ni odhi malo. Moko bende nyalo yudo ni ging'ok. To moko bende nyalo yudo ni diewore. Lakini ahinya wach ni gini ni scope mar tuo. Inyalo yudo ng'at moro mok tuo ahinya to gi ng'at ma tuo ahinya ma bende chuno ni nyaka donje e osiptal. To tuoche gi ma kaka iluongo ni nyayego. Iyudo ni ng'ato kani kode. Nitie jomoko ma kiromo gi dichuo kata kawuono to bang' juma achiel to in kode. To nitie gik moko ma bende ka dhako ni godo tinyalo yudo ni yot mondo yud tuoche ilagi. Achiel kuomgi en ni ka in gi tuo ei vagina mwaluongo ni bacterial vaginitis. Iyudo ni seche moko kidhi gi ng'ama dichuo seche ma in gi maini yot ahinya mondo yud tuoni. Especially seche ma mucus mabedo ga cervix obedo marep. Ma seche ma nyako nyalo mako ich to gi seche ma odalone. Koro iyudo ni ng'eny ji ka dhako nitie gi ndalone to en gi infection e bacteria to dhi onindo gi ng'ama dichuo to iyudo ni yot ahinya mondo yud tuono. Mar ariyo, ka poni en gi coil ma seche moko luongo ni IUCD ma en godo iye kanyo. Kech coil no ka en godo to nitie tol madonga in the vagina. To ka en gi infection in the vagina nyalo donjo e yo mayot. Jomoko bende iyudo ni gibedo gi manipulation, any operation man nitie uterus. Kaka seche moko koluok iye. Inyalo yudo ni koluok iye, infection nyalo bedo nitie iye kanyo. Omiyo mago e gik moko manyalo miyo gigi medre. Wantiere ka kod picha maber mokalo nyakwara Mugia Jwanga wakwayo ni mondo mi ywani go machiegni mondo mi ine gik mane daktari wacho ni gin gik mage makineno kata kiwinjo tinyalo chich ni nyaka bede ni intiere kod chandruok mar PID. Daktari pimonwa kacha ni en rem malich mokalo mar piny ich ok kamano. Kati wachonwa kacha bende ni samoro bende temperature liet mar del nyalo dhi malo kotende kod kute mane del koro dendi temo gore kodgi to wasepuonjore chenro mar penj laktar kani seche ma dendi temo gore gi kute gi to temperature nyalo dhi malo. Mama gi thoth ranyisi ma samoro ng'ato nyalo winjo ka entiere kod kutegi. Daktari ukipimno ni sasa ma ng'ato seriwore gi ng'ato nikech en yo ma iwacho ni thoth ne ji yudo godo tuochegi. Nyalo kawo ndalo adi mondo mi ng'ato chak neno ranyisi gi. Ipimonwa kacha ni samoro ng'ato nyalo nene juma achiel, ng'ato nyalo budho kode mokalo. Ang'o manyalo miyo pogruok bede? System mar dhano kako chwe koso? System mar dhano kako chwe ng'eni ng'ato ka ng'ato ok yud tuo in the same way. Nitie jomoko miyudo ni gibedo gi complications mang'eny ahinya to jomoko ok nyal bedo kata godo. Inyalo yudo ni ng'ato noromo gi ng'ato kata dweche 6 mokalo to pok obedo gi any symptom. Lakini koromo gi ng'ata ma dichuo to ng'ama dichuo no ywagore ni an gi tuo. Koro iyudo ni mae wanyalo bedo gi gima luongo ni chronic PID. En PID mosebudho kode to kone chandruok moro ma bende dende bok owinji. To nitie moko ma bende en gi chronic no to koromo gi ng'ama dichuo to winjo rem. Ing'eni kapo ni romo ng'ama dichuo ok onego bed ni winjo rem. Mar ariyo, PID hiye bende nigi complications meke. Kech inyalo bedo kamano in gi tutu ma tutu no bende donjie uterus ma seche moko bende yudo ka tubes bedo gi tutu e iye. Tubes go kani gi tutu to mano waluongo ni pyosalpinx. To tutu ni bende nyalo wuok madonj nyaka e peritoneum. Kodonjo peritoneum to koro kendo in gi tabu moro maduong' mang'eny kabisa. Manyiso ni joma mine nyaka koro
many kaka ritore yore mopogore opogore nikech kapo nono ni obedo kod complications mabende wabro mulo bang'e to moro thiedhe ok nyal bedo mayot ahinya. Daktari, PID ng'eny marom nade kuom joma mine? Kwa kete ma general. PID ng'eny kech inyalo yudo ni kama numbers nitie ma research otim maber somewhere like in the US, you only about 1 million people be affected per year. And that is a very big number. To karwaka ini wanyalo wacho ni 30 to 40% of women usually come across it. To prevention ne maduong' ahinya. Kik ichak bedo gosiep chon. Mar ariyo, kapo ni in gosiep, unyalo pimoru mondo ne uchal nade. To tiyo gi coil condom nyalo konyo. Kitiyo gi condom nyalo konyi ahinya mi ne ni kech ka in gi condom to yudo infection moa kuom ng'ama dichuo nyalo bedo matek. Kaito coil mani pimonwa cha mar joma mine be? Coil mar joma mine, coil en gima ber kabisa. Tiyudo ni ka in gi ng'at mawuotho kata mabayo oko, tiyudo discharge, to kithiedhri mapiyo, to nyalo kelo ni complication. Ma kinyalo yudo gima chal kamano. Daktari, pimnwa mana matino no tudruok mar PID kuom nyithindo manyiri mapod tindo, nikech wacho ni namba 1 mar geng'e ni kik nyithindo manyiri chakriore gi joma chuo kapod gitindo. System mar nyithindo manyiri chal nade maketo gi thuolo mamalo mokalo mar bedo kod PID ka gichako bedo e achiel chon? Nikech gi piny masani, nyithindo masani daktari. Ing'e ni PID tiende kabisa ni inflammation. Inflammation ikelo gi infection. To nitie moko mabende nyalo yudo moko inflammation. Kech ka ng'ato neno remo kaka nyiri matindo, nitie nyiri moko matindo manyalo bedo kode to pogi nindo kata gi ng'ato. To mae ni waparo ni is because of retrograde menstruation. Mae oyudo remb dwe, to remb dwe kar wuok gi piny dok e iye. To mano nyalo yudo ni seche moko bende gibedo gi inflammation. Mano be nyalo chendo. To kama ber kuom joma tindo, gima nyalo konyo gi ahinya en ni mondo girit ahinya nyaka kendgi, eka mondo gichak wacho mag hera. To seche moko kata kitimo kamano to bende podo nyalo yude ayuda. Kech kaka tuoche chal. En mana ni koro onge tiende mondo mi nyathi manyako obed e ong'ala manyime tema mondo mi ritri, mondo mi ka chako bede achiel to ka seche owinjore kata ka ndalo oromo maber ma dendi bende osedongo mosetegno maber. Ming'yo kaka system ni ringo. Yeno wakaw yoyo nyakora mugi ajuang ka waduogo to wadhi nyime ni topo nono ni neno ranyisi gi. Ibro neno ranyisi gi giduto te kosibo neno achiel, ibo neno ariyo, kosibo neno adek. To kineno ranyisi gi en ang'o monego bed ni timo? Onego bed ni temo thiedhori kendi kosidhi ka laktar. Kidhi ka laktar en nonro mage kata tests mage mibotim mondo mi ofweny chandruok ma intiere godo. Mago gi moko mathoth bire kidieny mar ariyo, kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Switch up your game. Open up to more fun, more adventure. Be bold. Be the unapologetic dreamer. Because you deserve more. Pepsi. Thirsty for more. Love is a beautiful thing, and this February, Viusasa is all about love. Watch Boy Child Under Siege as Ochi and Linda get ready to eat a nicely prepared meal. Kuna mtu ameita zimamoto? Of course, Mr. Firefighter. But Linda's parents ruin the moment. In Love Bads, Annie and Farida fight over Jimmy's love and attention. So is this all about the movie? It's not. It's either me or her. And in a brand new season of Monica, Monica's love for Mariga is unmatched, but her obsession over Bob is undisputed. Watch all these and more romantic stories only on Viusasa. I miss your touch. Babe, sijui nianzie wapi. But ukweli ni kuwa na kupenda tena sana. Nikiwa na wewe,
usikia nimekamilika. Kwa busu lako, kumbatio lako, aki nguvu uniisha. Tabasamu lako hunimaliza. Sema tena nisikie kuwa unanipenda na hutoniacha kamwe. Nakupenda sana mpenzi. Dial *811*447# to get Nakupenda Mpenzi. Mai no bi ching malongo, to bende wan wabiro kawo okang' mar ng'eyo kaka ngima wabiro bedo. OMR, it is tasteless. Omera, gima wakelo ni ema nyaki cham. Bendi winja maber? Ere kaka nyalo chich gi Raj? An ang'eyo Raj maber. Ok onyal timo gimoro amora marach. To Kushi, Prince, indulge in that moment. Every spoonful, Delamere real fruit yogurt. Machiegni kendo page laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Joseph Ochieng' e studio wang'iyo kacha PID mabende gin tuoche mopogore opogore mamako kuonde mag nyuol mag ng'ama miyo. Opimonwa kacha ranyisi makineno tinyalo chich ni nyaka bedie ni chandruok nitiere. Ka intiere kod del machwakore samoro kibede achiel gi jaherani kata jaodi tiwinjo rem mokalo, samoro bende ibro winjo ka intiere kod discharge ma samoro ok dung maber ahinya, mano bende en ranyisi. Kopogore kod mano rem matamre gi non e pinyich bende nyalo bedo ranyisi. To opimonwa kacha ni gibiro ga kotende kod tuoche mopogore opogore. Kaka ne waneno tuoche kaka mag chlamydia, ne waneno kacha tuoche mag gonorrhea, nyae mag gonorrhea. Ranyisi gi gichalre tuoche gi duto te koso nitiere pogruok e kind moro kachiel kod moro. Kaka tuo mar gonorrhea eno biro ga gire mahinya. Chlamydia to biro mamuol, eno muol ok obi matek, lakini tiyudo ni complications gi to chal. Ahinya ka jatuo obiro iri, to biro iri either because of the complication kata obiro iri nikech tuo no chande en gi rem. Omiyo ka jatuo biro ni en gi rem, en gi discharge madum, iye bende rame, to giminyalo timo mokwongo inyalo pimi. Mae ng'at ma kipimo tiyudo ni kaka jo gynecologist seche moko pimo ng'ato nyaka kar nyuolne. Koro kar nyuolne no kichopo e cervix mi yiengo matin ni tibo winjo kuwinjo rem. Kiwaye ni especially cut tubes ne obed affected. Kimule ni tibo yudo ka en gi pain mang'eny kabisa seche mi move mano. Mar ariyo ibo yudo ka en gi tutu kata discharge miwacho no. Kimulo iye tibo winjo ka iye remo. Seche moko kidiyo iye mi weyo dichiel to kendo yudo ka en gi rem kabisa modwa mana ni mondo maki gi lwete. To ng'enyne be nyalo bedo confused gi moko bende, omiyo yudo ni kipimo rembe nyalo yudo ka white cells odhi malo. Manyiso ni en gi infection. Mar ariyo, kapo ni en gi rem on the right side, nyaka ibed very careful kech appendix be bedo ga kono. Inyalo confuse gi appendix. Lakini kigoye picha inyalo neno ka appendix onge, ineno mana ka tubes ema nigi problem. Kigoye picha bende inyalo yudo ka seche moko gik machal gi pi yudore e pelvis piny kanyo. Moko bende nyalo yudo ka tube go okuot nikech tutu nitie igi. Uterus be seche moko nyalo yudo ka nitie gi pi, mano bende inyalo yudo ka tutu nitie iye. Magi duto nyalo ng'isi ni ma nyalo bedo pelvic inflammatory disease. Koro kwadhi korka chronic, iyudo ka ng'ato nigi rem mar piny ich to ok rum, kod imiye yath to en pod mana gi rem, gini ok rum. To jomoko timoga gimiluongo ni laparoscopy. Itucho bur matin gi e pendi kenyo tirango. Kirango dwe inyalo neno signs manyiso ni inflammation nitie. Rach PID ni kama tutu nitie gik moko makrega. Ochalo gam-gam. Ochal gi gam-gam. Koro magi waluongo ni adhesions. Adhesions gi kain gode ei tube. Onyalo dino tube kabisa,
lakini kapok odino tube kabisa iyudo ni kodhi mar ng'ama dichuo nyalo kalo kech ich imako ga e tube oko mar tube kanyo to tong' chande oduong' moingo kodhi mwaluongo ni sperm gi kisungu to tong' waluongo ni koro kodonje e tong' kanyo ma koro loso nyathi seche ma tong' ni duogo mondo donjie e uterus obed implanted tiyudo ka ok onyal chopo nikech kata odhi momakore odhi odinore matin koro mano miyudo ka ng'ato nigi ectopic pregnancy ka odhi omobaro tube no to mano kendo en emergency inyalo tho kok othiedhi mapiyo omiyo mano en one complication mar ariyo ni tube nyalo dinore koni koma chiegni gi tong' to gi koma chiegni koni ma tutu bedie iye tutu no seche moko inyalo miyi antibiotics marum to kata korumo tiyudo ni pi dong' kanyo ma pigno waluongo ni hydrosalpinx pi kodong' kanyo mano nyiso ni tubes go okethore manyiso ni kan nyako ni dwa temo yudo nyathi bang'e nyalo chande ok doyud nyathi mano waluongo ni infertility mano bende nyalo biro because of pelvic inflammatory disease omiyo iyudo ka complications ne ng'eny ae moro bende en gi pain ma gik moko kata oko mag uterus ni ka tutu nodhi moo iye kucho iyudo ka ni adhesions intestines omakre kanyo tubes omakre kanyo nyaka gi uterus magi yudo ni tabu kata ka ng'ato dwaro ni mondo koro odhi mondo thiedhe e yo moro ma juu to bende bedo tabu magin complications ma serious daktari magi complications ma serious kata tutu no ka tube chodhi obarore kendo mano bende mana wach machielo ka tube obarore either because of infection mano thoni nyalo wuok kanyo kobarore because of ectopic pregnancy thoni bende nyalo wuok kanyo kaponi ok inyalo yudo nyathi that's also a very big complication and very big complication kati nitiere kamoro kamiwacho bende ni gik moko koro dhi makore ich ka yudo ka dag nyathi ka omakore nyimbicho makore gik mang'eny ka ponono ni tutuni odhi mopukore kuonde mopogore to daktari pimonwa kacha ni thothne PID kata tuochegi ikelo kod e yore riwruok tiende ni seche ma en ng'at mok ing'eyo maber to ber ka jitimo nonro kata jitimo tests ka jipoko bed achiel kaito kod tiyo kod raboyunga kaito wachonwa kacha bende ni inyalo pim remo mondo ming'ane ni en kidieny mane en chlamydia en gonorrhea koso en tuo mane tiwacho ni thothne gonorrhea biro kod rem mang'eny chlamydia to biro kamuol mak mana ni complications to chalre kamano ok ang'eyo ni thieth thoro chalo nade daktari thieth ne lure gi kaka jatuo biro jotuo ma onge gi rem mang'eny to bende gionge gi complications mang'eny ok gituo ahinya gin ginyalo migi yath to gidhi gi muonyo yath kaot kata kadala to ng'eny yath mwahero tiyo godo gin yath mathiedho gonorrhea inyalo miye sindan kata mar ceftriaxone to gi yath mar doxycycline kata metronidazole magi yudo ni komiye kata for 2 weeks 7 days to obo yudo chandruok lakini kapo ni en very serious to chuno ni mondo ng'ato odonji mondo rwake osiptal omiye yath moko mimiyo either sindan mamago kichwe sindan pi bende inyalo medi kapo ni ng'ok to kidiyo bende koro kisechango kiwe mondo dhi kawo ama thieth thoro kawo jumbe 2 ndalo 14 ndalo 7 ng'eny thieth en ga jumbe 2 daktari ma ena ka ponono ni oyude kapok odhi matut ahinya to ponono ni odhi mo kelo complications kaka mane wawacho cha masa moro tubes odhi modinore kata momakore kaka ne wawacho cha masa moro ectopic pregnancy obede masa moro tube odhi ma obarore thieth chal nade kapo ni tubes ni nigi tutu antibiotics ok yot ahinya mondo donji tutu mano bo chuno ni mondo yangi mondo gol tutu no inyalo gol tubes te seche moko bende ng'eni tutu nyalo donjo e pelvis ma pelvis no koro nyaka yangi magol tutu gi maket ni opera moro kanyo magolo go tutu mosimo seche mimi antibiotics e kama de chang malongo to kapo ni gi ectopic be nyaka yangi kech gima timre gi ectopic ni tube chande no konyal dongo kaka ofuko mar nyathi otin ga lakini kuting'o nyathi onyalo ting'o nyathi ma nyaka chop 4 kilograms manyiso ni obedo maduong lakini tube tok nyal bedo maduong kamano omiyo ng'eny tubes yudo ni barore
kapok ochopo 3 months. Matin ahinya manyalo kalo 3 months kadini. Koro kapo ni dwaro nyathi to tubes ni bende osedinore, mano bende nyaka yangi. Sani nitie yore mag thieth mopogore opogore. Nitie jomoko machon ne watimoga tubal repair, lakini sani kwa yudo ka in gi hydrosalpingo so agolo gi agola ta ing'isi ni mondo idhi for IVF. To IVF bende is very expensive. Mano ibro mulonwa kata koke chendo ni to abogo e mbaka odiechieng' machielo. Kawuono to aketa pachwa e PID. Onyalo biro mayom, onyalo biro matin, onyalo biro e yo ma samoro dakika moro matin tipo ka iyudo chandruok kata midhiero ma wawuoye. Timinjo complications ge gin complications ma tamre gi nono. Daktari wacho kacha weche mag ectopic pregnancy maka ponono ni otimore nikech PID to chuno ni nyaka yangi. Koko yangi to inyalo wito ngimani. Kwacho ni ectopic, kwacho ni en nyathi madongo e tube kamoko nego beno donge. Wabodo ke picha mane wantiere godo cha manyiso system mar ng'ama miyo kaka chal, dhod nyuola, kar ting'o nyathi uterus, kaachiel kod kuonde gi duto te. Daktari wantiere kod picha ka fallopian tube en magima. Koro ectopic en ka nyathi odongo kamoko winjore. Ka nyathi ok nitie uterus. Kan oko mar uterus, mano waluongo ni ectopic. Onyalo bedo e tube, onyalo bedo e tong', onyalo bedo e peritoneum, onyalo bedo kamoro amora. Seche moko nitie moko mayudo kata nyaka e liver. Lakini tek ni nyathi ok nitie inside the uterus. Mano ectopic. Seche ma ng'ato yudo thieth daktari, onego beni ng'ato ritore nang'o? Wadwa ni mondo wabukete kidienje ariyo, wachak kod ma ithiedho ng'ato kuom jumbe ariyo kodhi ahinya. Ere kaka ng'ato onego beni ritore seche mimiye yien gi? Seche mimiye yien ok onego beni romo gi ng'ato. Mar ariyo, prevention is usually better than cure. Kapo ni romo gi ng'ato, onego beni ti gi iluongo ni raboyunga kondom. Kamano. Mano nyalo konyi maber. Ai kendo ng'ama dhako bende berga at least once in a year. Idhi neno daktari mondo timni atima medical check-up. Orang ni gik moko duto beyo kuomi. Kech gik machal gi chronic no ok nyal yudgi. Tiyudo ni moko bende wayudo accidentally seche migo picha cha. Inyalo winjo ni gik moko duto beyo kuomi. Lakini ng'at mago ultrasound chande ng'isi ni there's fluid in the pelvic, in the pouch of Douglas. Koro ng'isi ni there's fluid there. Nitie gik moko 3-4 manyalo kelo mago, lakini mago ok wabi discuss. Mane mang'isi ni inyalo bedo din gi infection kamano. Na ng'isi ni ng'eny gi biro because of sexual disease. Ng'iso ni gibiro from up. To seche moko nyalo yudo ni in gi tuo kamoro nono kata TB. Chae owuok e lungs makele gi remo mochop nyaka e tube. Wamake kanyo daktari. Waduogo bang' thuolo machuok mokalo kanye mwabro chako godo kama samoro intiere kod tuo mar TB nyalo kelo ni chandruok makama. To thoth ne obiro e yore mag bede achiel kata e yore mag terruok. Yenwa wayude weche manyene machuok waduogo bang' thuolo machuok mokalo. To ka waduogo bed thuolo go simu penj daktari penjo duto tema inyalo bedo godo nikech en ka mondo mi wakonyre, en ka mondo mi opuonjwa, omiyo kik isud kata matin. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalere te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafuenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nyaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Planning the perfect Easter and April school holiday getaway? Make unforgettable family memories in Dubai Naview Travel. Starting from $1,451 per person sharing, enjoy 5 nights stay with breakfast, Dubai Parks and Yas Island theme parks,
Dubai Aquarium and Underwater Zoo, Kidzania, Global Village, Desert Safari and Abu Dhabi City Tour. And yes, your entry visa is sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Switch up your game. Open up to more fun, more adventure. Be bold. Be the unapologetic dreamer. Because you deserve more. Pepsi, thirsty for more. E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Bie chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri muma yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete ubed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Kokalo kuom weche mamulo chunji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda manigi yie bedo joot kuom Kristo kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima Sabato sari okinyi mana e Ramogi TV. We are declaring an indefinite suspension of social health authority services. Kuonde thieth mag ji giwegi e kor gwenge kod mitayo gi kanise obuogo kuno tiyo gi okumba mar SHA ne thiedho jotuo kochakore wuok tich kaluwore gi ng'ur ma gin go. Can you tell us, are you part of those consigning our retirees today by sitting on their money? Because you are not doing anything to... Jod buru wuok tung' mosuo gi migawo mar omenda kuom deko miyo jotije manoserutae piny owacho omenda mag aeri. Pod chunya osiko kuom nyathina nikech nyathina no ne en osiepna. Wago kode mbaka. Familia moro pod nigi achiedh nade wi lal mar wuodgi ma jegni 14 mane olalo ngate rongai e kinde ng'anyo mag rowere mag Gen Z. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Yenwa mundo mwachak kod simba Mama Daisy. Mama Daisy, hello. Penj laktar? Ta penje niya. Hello? Nitiere wat na mama noketo coil to luor bigolo. Luor bigolo. Koro nyalo miye sida ka to ni gama ne ogolo sekalo. Inyalo nuoyo kendo penjo mondo mi daktari owinj. Akwayo ni moro migi med nwa duond simu matin. Kata kamano adwa winjo gimoro ka watne moro noketo coil. Moro nitiere gima doher mondo mi med lero ne kotendo kod coil kachiel kod thuolo mar gamo PID kapono ni ng'ato nitiere kod coil. Coil seche mirwako coil. Kapo ni miyo nigi tuo inside the vagina. Rwako coil no nyalo introduce tuo inside the uterus. To mano nyalo miyo yud PID. Mar ariyo, the weak coil nitie gi usi. To kapo ni ahinya ma en kuom joma tindo. Gini ginyalo tuore to gidhi kata thieth. Omiyo gibedo gi that vaginal infection for a long time. To vaginal infection ka in godo for a long time na ng'isi ni seche moko mucus chande. En ga thick. To komi bacteria mondo donjie. Lakini when a woman dogolo tong, tiyudo ka obedo soft kendo obedo thin mag bende oflow. Seche go bacteria nyalo donjo iye. Mar ariyo, ndalo ma oneno malo, seche moneno gini bende bacteria nyalo donjo iye. Gimomiyo iyudo ni seche moko kata kapo ni giromo gi ng'ama dichuo, seche ma giromo chande, ma mama cha bedo gi climax, iyudo ni uterus contract ga. To mano seche moko nyalo ywa chilogo materi iye. Emomiyo iyudo ka ok en very recommended ni mondo ng'ama miyo orom gi ng'ama dichuo ndalo moneno malo.
kamano. Mano en point nyakwara moga juang mamak maber kapo nono ni ineno malo to tema gi ndalo moko matin kae to bang'e no ibo dhi mana mbele nikech thuolo ni malo ni nyalo gamo chandruok kaka PID. Ponono nitiere kod penjo line wayaw. Daktari ni wang'yo kacha yore mopogore opogore ma joma mine gamo godo tuo ni. Yo machielo ni wacho kacha ni kapo nono ni ng'ato nitiere kod TB kata kamano yera mondo bi akaw simb Victor ka wadhi nyime. Victor, hello, penj laktar. Bera inya Ruth. Machiegni Victor. Iluonga ni Victor Buya. Majakochi, an gi wach moro ma adwa penj daktari. An gi min oda. To samoro amora mwabedo kode achiel. To piny yerame saidi. Toke kwa saa abel achiel to yerame. To gine sotime kuom muda mabet koro gwaro matin. Joko nyolo nyathi mar ang'wen. Sida no chakore bango senyolo nyathi mar ang'wen. Ana matin kamano koro yerame saidi. Moro yerame kabisa. Mane sida ma anego gi jaoda. Kopogore kod iye mar rame seche ma untiere kode achiel, ranyisi mamoko ma unyalo bedo godo nitiere koso? Onge koko moro amora. Mana bang' kwa saa achiel eka koro owinjo rem. To piny rame. Erokamano ahinya. Samoro oko mar olo pi matin samoro dhi saidi. Nyalo dhi tiene samoro nya chung kata dingwe ga di bicho tiene ko sigo mana oko matin. Koro mano problem mene. Erokamano ahinya Mr. Philip. Miyo ka winjo rem ndalo moneno remo. Ndere magiriwore ka giriwore gi jaode. Ka uriworu kode to oyudo rem, nitie gik moko adek manyalo kelo mago. Mokwongo en infection. Infection kaka mwacho mar PID ni. Mar ariyo, onyalo bedo gi tuo dag lach, bladder. Mar adek, nitie tuo moro miluongo ni endometriosis. Mae ibedo gi lining mar uterus oko mar uterus. Mano bende ka in godo, inyalo yudo ni winjo rem. Seche miriwori gi jaodi. Ai ka bende in gi adhesions mang'eny iyi. Mana wacho ni nyalo yudo kapo ni in gi complications mag PID. To nitiere mamine yudo ga ndalo magineno malo. Mama ni waluongo ni dysmenorrhea. En opogre kech en onyalo biro kionge gi tabu moro yoyote kata tabu moro bende inyalo bedo godo. Mag infections mago kelo ni kamano. Omiyo onyalo bedo ni en gi rem samo neno remo, en gi rem seche muriwru kode because of infection kata in the uterus kata infection in the bladder kata in adhesions. Mamano waluongo ni chronic PID bende nitie nyalo kele. Awinjo kochako medo gimoro daktari ni e otieno bende onyalo olo pi ding'eny kata di bich e otieno achiel. Mano nyalo bedo infection in the bladder. E bladder? Kech king'iyo ng'ama miyo piny kanyo, en gi buche adek. En gi kar lach, kar nyuol, to kar dhi oko maduong'. Koro en infection ka en godo kanyo, bende onyalo winjo ka chal gi PID. Kamano. Hello, Doris, penj laktar? Hello. Machiegni? Ruth. Awinji? An gi shida mar piny ng'ich. Piny yarama ga, but then kadhi oko maduong'. Sama adhi oko maduong' tawinjo lit. Koro gino ramaga sana. To bisedhi e osiptal moro amora? Nyicha sedhi, nadhi Ngara, an Nairobi ka. To nopima to noyud shida moro amora. Koro kang'e ni en ang'o. Mana kaka pacho mokwongo. Kirango ng'ama miyo gi piny kaeni nitie bur mar lach. Ai nitie kar nyuol to nitie kar dhi oko. Giduto gibo kelo ni rem e piny iyi. Omiyo ka ng'ato pimi mokawo history ni maber e kanyalo ng'eyo ni en ang'o. In kaka iwacho ni
kapo ni dhi oko maduong' ikiwinjo rem kabisa dwarore ni mondo orang system mar dhi oko no mano mar intestine opimo oko ni chal nadi inyalo bedo ni in gi tuoche machal ga miba kata njofni mago bende nyalo kelo rem ich maremo daktari wach moro thothne wawachoga ni opim to koyud gimoro amora to jatuo ntiere kod chandruok in kaka laktar ang'o matimore ga e keses ainagi ma jatuo nyalo wacho ni opima to koyud gimoro amora to jatuo to nigi chandruok kapok iduoka yiena mondo mi akawi sim halo penj laktar Yes, Lande. machiegni Agosi kawuok Awase. Yes, adwapenjo laktar niya. Nitie asebedo ga gi shida moro. I thought it was a UTI. The two weeks ago nitadhi osiptal. Duong' nano. Seche moko oila abuonye be nitie uchafu moko ma white mawuok. Kwa kano nyalo bedo UTI, to nyalo bedo tuoche moko muwe wige gi. Koro dongo nyalo konyogi, nyalo konyo mondo ng'e the way forward. Bise the hospital? It has been on and off. Bise the hospital? Now this, like 2 weeks ago, the other Monday, 2 weeks from now. Koro nentie mana ne gimiya yath moro kano mbet ne kani Neutrogena no gi Brufen. Mana tiyogo. Kanyalo duoke. Anyalo duoko penjo mipenjo go. Mokwongo ni jatuo biro gi rem. To daktari pime to wacho ni onge gimoyudi. Onge gimoyudi mano kutimo investigations. Lakini jatuo ok nyal dhi golo pesa ne ni mondo dhir daktari to onge gi gima chande. Gimoro nyaka bed ni chande. En mana ni kaka daktari pok wayudo tuono. Omiyo ka duoko achiel biro ni jatuo no ok yudi. E wi wabedo ga gi working diagnosis. Ma bende wa confirm mana gi investigations. To mano nyalo mi chak thiedho jatuo waluongo ni empirical treatment kata kapok iyudo ni ang'ono matime. Gimoro ka jatuo biro iri nyaka ing'e ni in ok idhi pimo laboratory. Idhi pimo jatuo. To ng'ama ithiedho jatuo ok ithiedho laboratory. Omiyo ka jatuo biro ni rame to laboratory wacho ni ber. Koda laboratory ber, laboratory seche moko nyalo bedo gi mistake. Ok giyudo gino, ndio. Kata gitimo test moko lure gi tuo no. Kech each bacteria nitie kaka ipimo. To bende nitie kaka idware. Omiyo in idhi nyime tithiedho jatuo no mondo ine ka poni nitie pogruok mabiro kako nyalo yudo konyruok. To jatuo ok nyal biro iri nono. To iwacho ni ndhi adhi koro. Ni onge gima yudo. Kes mar osiepa mantiere Awasi ni entiere kod uchafu mawuok to diere moro no chich nitiere kod UTI yore mag tuoche mag yor lach to en mabiro to lal inyalo wacho ne nang'o? Awinjo kowacho ni en gi seche moko gwonyore. Ogwonyo gini mar nyuol. To gima timre ahinya kapo ni gwonyori tuo mang'eny ahinya en ga fungal infection. Waluongo ni candidiasis. En ohinyo biro ndalo ma ng'ama miyo yudo remb dwe. Omiyo tuo no biro ga mana kochiegni yudo remb dwe. Seche moyudo remb dwe no to gi seche ma remb dwe orumo. Ogwonyore to discharge moro bende ogolo marachar. To en thick odwa chalo gi chak mopoto. To yadhe to nitie. Kodhi kosipimo ne daktari kamano ma daktari opime. Daktari bo miye yath madwarore ni mondo otigo. Moro bende nitie ni trichomonas en be omiyo ga ng'ato gwonyore. To ng'ama dichuo both of them ng'ama dichuo to ok bi ywagore. Koro iyudo mana ni ng'ama dhako ema ywagore ni agwonyora to an gi discharge. Hanta onge gi gigo. Omiyo kaber seche moko itiyo gi wiyi kineno ni onge gimineno to dhako pod ywagore nitie gik moko ariyo manyalo miyo dhako gwonyore. Trichomonas to gi fungal infection miya yath malure gi mano. Iwacho ni itiyo gi wiyi. Erokamano nya daktari. Ni wacho nwa kacha ni nitiere yore mopogore opogore ma tuoche gi nyalo biro godo to ipimo nwa kacha kaka inyalo thiedhgi, ipimo nwa kacha kaka inyalo geng'gi, ipimo nwa kacha bende yore mopogore opogore ma ka ng'ato neno kata ranyisi ma ka ng'ato neno to nyalo chich ni entiere kod rem kata tuoche mag PID kaka ne wago mbaka. Wach mogik minyalo weyowa godo ma ok diher mondo wiwa wil godo kotende kod twagni en ang'o? Tuo mar PID en tuo ma hinyo yudre kuom riwruok mar ng'ama dhako gi ng'ama dichuo. Prevention is the best.
ti gi raboyunga. Mar ariyo, seche mithiedhou, nyaka ine ni in gi chuori oyudo thieth. Kata kionge dichwe nosiepni nyaka oyud thieth ute. Seche muyudo thieth, kik urom. To kapo ni ochono nyaka urom, to uti gi raboyunga. Ma mogik en ni kiwinjo ka dendi ok ber, dhi ne daktar. Joma mino ero ni seche modhi e hair salon upenjo ja hair salon weche madhi gi dende. Ka mtoki rach to ir mechanic. Ka dendi rach, dir daktar. Erokamano ahinya. Amor kenda duoko erokamano makende kuom twak mong'ith mimiyowa e chenro mar penj laktar odiochieng' ma kawuono. Ok inyiswa ni ponono ni ng'ato dwa tudore kodi nyalo yudi kanye daktari? An Afya Center, to kendo wuok tich gokinyi abedo ga Nairobi West Hospital. Afya Center onyalo yuda e gorofa mar 2. Mano e jogo mantiere Nairobi? Erokamano nya daktari. Mano Dr. Joseph Ochieng en laktar mar joma mine. Ne wang'iyo kacha tuo mar PID kata chandruok mar PID. Iwinjo kaka opime kendo lere maber mokalo. Owacho kacha ni chik iti ne dendi. Ka intiere kod chandruok dhi ir laktar. Wego mbaka gosiepe kaachiel kod social media ni ka gima kama timo nang'o. Chomri gi laktar tir mondo mi yud konyruok. Ne daktari erokamano mang'eny. Erokamano nya director na, erokamano nya producer na, kaachiel kod jogo picha mawa mantiere go e studio. Erokamano mathoth. To maduong' moloyo in jahera mar chenro mar penj laktar, ngima en mwandu, oriti masani. An iluonga ni Ruth Otieno. Chenro makiny mar penj laktar koro nie viewsasa.com. Thank you so much. That was amazing. That was nice.